Gilena ngini bende nitiere nyithindo mamoko ma bende samoro osepodho wacho ni samoro gisemako iye ma ohiu kaka ginyalo dok e sikul mago ma bende samoro kata mana oseboth ma samoro gisemako ramna tuoche mopogore opogore kaka inyalo dwok gi line mago duto te wabiro bedo kwa losi angini Teri nang'adi kinde ma bende nwadhi ir George Juma ni wacho wach mar authentic conversation gidholu authentic ni wadhi luonge ni mar adieri adiera makende wayanga adiera makende kiko panda ingeni wasewuene nyithindwa ma nyiri ka giyudo ich to adiera en ni nyithindo ma nyiri gi ka giseyudo ich to onge kata ngeni mentorship moro makende gigolo ich Sharon nyithindwa ma nyiri golo ich in fact a KDHS mar 2023 wach ni numbers go dok piny lakini mano siemo ni pod gintiere koro kana e authentic conversations go gima dwa wacho niya kik waumni koro ingeni awarwa okwadwa wuoye ne wach nyithindo golo ich nyithindwa ma nyiri gigolo to most of them die to githo githo kaka gigolo ich most of them githo kore ema wacho ni authentic conversation siemo niya nyaka wawach ni gini timore koro walose nade iwinjo kaka inyalo thir iye ma ohiu mago iye momono walose nade to Nairobi County Finance Bill nitie gimiluongo ni post abortion care post abortion care nen onge pesa manoket ne post abortion care niya dong nyathi ma nyako ni osegolo ich nitie care monego miye post abortion care kosogolo ijni mondo kik obed gi challenges moko mang'eny post abortion care in Nairobi Finance Bill ogole 0 to 3,000 shilingi 3,000 ano pesa mang'eny seriously to ka wacho ni wabed gi authentic conversations onego wapuonj kata community ni gini timre nitie nyiri mang'eny kata mine kata community kia Nairobi Finance Bill nitie cost mokete family planning nitie kata mna public participation mabende temo nitiere lakini jipod kia chuny authentic conversation nitie cost mokete family planning magi gige ma affect nyithindo manyiri family planning nen free sani en 500 per procedure ni samora mora midhi hospital no 500 nyaka igol 500 ineno koro onge kaka wanya wuone nyithindo manyiri ineno ka gima othiro kosentie kata mna kaka koro gengo mar mondo mi ogengo nikech koro ka family planning iseketo pesa ma 500 ma a normal girl ok nyala afford what is next dongo se yudo ich ne nikech ok onya tiyo gi family planning what next dongo dhi golo ich to post abortion ken pesa di 3,000 ineno koro ka wacho ni wabed gi authentic conversations mane gima wacho nitie shirika moko mang'eny matie community kata kibichwa nitie NGOs mang'eny yudo ni ng'ato okelo ne nyithindo sanitary towels quality marach makata eno konya tiyogo authentic conversation and calling such people out don't wacho ni samoro mokel no kapo ni imiyo nyithindo manyiri sanitary towels ma iniwuon ok nya tiyogo surely Sharon te kinde ma bende ineno kata mna janeno maro wacho ni sani kata mna taulo mag ria sani nengo gi bende ohidho ka gore gi ochumi samoro ka koro nyathi na onge godo to miye mano ma samoro wacho ni low subs gimi wacho ni olono onego wang'inia effects mage mag dhi yudo nyathini in the next coming years kosetiyo godo sexual reproductive health rights don't say sexual reproductive health rights nitie cancers cervical cancer nitie tuoche mang'eny mayudre gitiyo gi low quality pads koro onego wabed strategic kata wan mwatiyo gi community angono mimiyo community to un bende osiemo gi nikech bende yes to gitimango yes ingeni ya kata uloso program moko mag nyithindo nyithindo go onego bede decision making tables go ano kan am 18 years and above kan nyathi koro nitie challenges ma nyithindo kadhe mo kanya ng'eyo koro onego apenj gi niya
to ang'o mukadhe ma wanyalo loso nade achiedh nade mukadhe ma wanyalo loso to wanyalo loso nade ine ang'ini achiedh nade mathoth ahinya gin e kinde ma bende nyithindo koro chopo e age mar adolescent nikech lokruok koro ng'eny e del. Samoro nyithindo bende samoro ok nyal bedo thuolo gi jonyuolgi, nitiere nyithindo ma samoro odak gi wuonegi. Ng'eni Sharon, kapok abiro kanyo nitie kata shirika moko mamiyo nyithindo ma nyiri reusable sanitary pads, which is good. Mano to ber yawa nikech caps mimiyo gi caps to yawa authentic conversation mana wacho no. Imiyo nyathi reusable sanitary towels to e gweng' kuchocho onge kata pi. Reusable sanitary towels go iluoko gi ng'ango dong pi onge kata pi. Koro iketho kosiloso. Onego ni wabed strategic in that kimiyo waket a face to donations. Kimiyo nyathi reusable sanitary towels nyaki make sure ni nitie pi monya luokorego, monya luokogo. To ma en tij sirikal, but you see NGOs kata shirika moko gikonyo sirikal kama sirikal ok nyal. Ineno. Koro obedo holistic, ok ni itimo nus mano we are doing more harm than good. Erokamano ahinya. Paro mara Willy Kista kapok akawo paro mogi